Par tigi mic. Sorry. Kadwa duoko gima nanono kowacho kanyo. En ni funding model kanyo. Apani mae one of the reasons manomiyo sirkal nobiro gi the new funding model. Nikech iyudo ni nitiere Desmond to nitiere an. Samoro in wuod jatelo. An wuod ng'at moro ma samoro go mano tong'. Oyudo mana siling 100 in a day. To in inyalo yudo kata babu unyalo yudo kata pesa in a second. Unyalo yudo kata 1,000 in a second. And baba wa nyalo yudo kata 100 in a day in 24 hours. Koro mae miyo nokele. In ka janyuol ni nyalo oroni siling 1,000 mondo itigo as your upkeep in a day. To an inyalo orna kata 50 bob. Nitiere kaka dhi tiyo gi marani maber manyalo kungora mondo kiny bachaka donge gi moro kata ti kata gi 50 bob no in a week. To in nitiere kaka idhi tiyo gi 1,000 nini kata in 2 hours isitiyo 1,000 bob. Koro mano e kuma achiel kuom mano e yore ma ni funding model ber go mana achiel ne. Aya kadok e duono mar HELB ni. An kang'iye gi pacha taneno ka HELB ni oseduono. Nikech nyaka gi sama wawuoye ni nitiere nyithindo mang'eny kata from my university nitiere nyithindo mang'eny ma ok noyudo HELB ma last semester kata ma first semester nok giyudo. Oseduono. Koro wan gima wadwaro en ni solution mar duono mar HELB ni en korango watim nang'o. Students otim nang'o to sirikal bende otim nang'o. Aneno ni mondo sirikal odog piny mondo obed piny mondo gi strategize on gima onego bed ni gitimo mondo students mang'eny gi mantiere TVETs kod universities gi gine kaka giyudo pesa. Kech ma yo kende ma ginyalo konyore godo. Ka onge HELB ni to gik mang'eny dhi timore. Academic disruptions dhi bedo mang'eny, dropouts dhi bedo mang'eny, nyithindo ok dhi somo. Bende nyithindo ok dhi bedo motivated, our siblings ok dhi bedo motivated mondo gisom matek mondo chieng' moro gimbe gichop e mbalariany. Omiyo gimiwa mano solution mane ma wadwaro. Erokamano ahinya Marceline, paro mintiere godo kapok akawo ote